Kopogre gi mana tiri nyake county ma Kirinyaga. County ma Kirinyaga gi migao mar pur kod pith jamni e county no ochako chenro mar chiwo chanjo ne guogi gi punde e county no e konyo duoko chien guogi ma lokore sudhe kendo geng'o landruok mar tuo mikelo kod guogi midendo ni rabies. Kane oloso e gwenge ma Kangai Mwea kuma no chake chenro no, jatend migao mar pur kod pith Dr. John Gashara olero ni chenro no geto neno ni jodak okoyudo midhiero mar tuo mamako ng'ama guok okayo mong'ere gi dho ngere kaka rabies. Director maduong' e migao no Karimi Gishanga olero ni gitieko kata mana gitiego jodak kaachiel gi duoko piny pith mar guogi en mabende giwacho ni en yo achiel mar kedo kod midhiero no. Kaloro ni chenro mokwongo mar chanjo ibiro time sub counties ang'wen e county no. On prevention of rabies, this exercise will be succeeded with another exercise for foot and mouth for livestock, which will take place in the month of May. So we are asking all our citizens, residents, particularly residents of Kangai ward, to come in large numbers to bring their dogs so that they can be able to be vaccinated against the rabies. We are responding because we have received reports of increased cases of rabid dogs and cats, despite us doing annual vaccinations every year. So today and tomorrow and the whole of this week, we are carrying out a compulsory vaccination of all dogs and cats in this to try and reduce the cases of rabies. Tumeleta mbwa hapa sababu zinauma watu na kuna sinda watu wanakufa. Sasa ndivyo tumeleta wale ambao hawajaleta tunawaambia walete mbwa wadunga ili hiyo disease iondoke. Kopogre gi mana tiri nyake county